Nyakorongo jwang Safar mar Jipange na Viusasa ochopo giko mare e gwenge mag Imbo mar piny Kenya. Ka jodak ma Shianda, Sabatia, Kwisero gi Luanda nowuok oko ka Ramogi mar neno chenro makamano. Jolendo mag Nyakalondo kamoting'o Radio Citizen, Mulembe FM, Sulu FM kaachiel gi Vuka FM noriwore gi johera magi e chenro mag Viusasa. Viusasa rwako higni 8 nyaka ne chake ka johera mathoth ne oyudo mich e wuoth ma Imbo mar piny Kenya. Jo Kenya mani yudo thuolo mar ndikore Viusasa biro yudo thuolo mar neno chenro mopogore opogore ka bende mich ma bende giloyo chopo nyaka shillings milion 2. We created that platform so that content creators in Kenya, wale wanajua comedy, wale wanaimba, wakina Musindi, vijana wetu wote wale wako na talanta, unaweka content yako hapo and you make money from it. Kama unajua kudance, kama unajua kufanya any creative activity, that's the whole point of Viusasa. Subscribers wetu, asanteni sana kwa kujitokeza kwa wingi na asanteni kwa kutushikilia. Miaka 8 si michache kuwa hewani na kuwa na watu wenye wana subscribe kila siku for 8 years. So tunasema asanti sana na tunasema muendelee kusubscribe. Unaweza jipata wewe ndio mshindi wa 50,000. Mimi ni shabiki sana wa Citizen News, naziona. Naendelea tu kuambia wananchi wazidi kusikiza radio ya Citizen, waweze kuwatch TV ya Citizen pamoja na Mulembe ili tuweze kupata manufaa. Dakika 38 tok sachiel ma midhiambo Nyakorongo jwang wakoyo matin kwa aduogo kod weche mag tuke kik mabora. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on Citizen.